Okay. E kor gwengewa owinjo bed ni watimo ang'o nikech sani nitiere udi mathoth ma pi odonje. Nitiere moko ma bende samoro ka kor pi osedonje to ka en moger kod matafari tinya yudo ka pi chako donjo e tiende alwora kama, to nyiso ni odni koro ok nyal bedo motegno nikech koro matafari cha obedo gi pi e iye, to owinjo bed ni obedo motuo. Maendi gin ang'o gini mowinjo bed ni watimo kaka jalony e weche mag gedo? Mano kela giming'e iluongo ni construction method. Matiende ni yo migedogo. Yes. Yeah, wan gi migepe mopogore opogore migedogo. Waluongo ni methods. Koro luwore kendo gi kama chien kuma noaye. Yes. Manyisi ni type of methods magedo ka and materials. Matiende ni samidhi timo investigation mar low kama onego igede cha, onego ing'e ni to lobni en onyalo ting'o ang'o. Mano kela penjo, duoko penjo ni kawacho ni nyaka wang'e ni kawaseneno ni lobni weak, to wanyalo tiyo gi method moko kaka mwaluongo ni floating beams. Matiende ni ot chungi columns kata watwe ni ring makoro miyo bedo malo matis ne pi. Ariyo ne mano, pod wanyalo baro oula mondo kik oula bed ni dhi e udigi directly. Wanyalo bedo gi open to channels ma wigi wanyalo umo gi grating. Matiende ni gi chumbe moko nitie molosi mondo kendo kik wakel ajali kata hinyruok ne le kata dhano manyalo kalo kanyo. Yes. E ute mag nyadala samoro en od lo. Ma ng'ama nitie dala ma en odakie